a new birth. You understand? Mano nyuol manyien. Man en hope. You see, this country was going out of to ashes. Ne ok wanyal ketho pinywa. Iwinjo jate Cleophas. Nikech nyocha wacho kae, some of us have chances manyalo ringo in the other countries. Ji kaka wan professional in other countries, wan gi other visas we can move on. But mama na, to bro dhi kanye? So, if there is a position of hope, nikech gima wadwaro kae is to make a good government. Gima nakwayo ni sani ok en a change of tone. Circumstances omiyo nyaka wawil kombe wa. Circumstances kaka piny oru kawuono opogore ka piny oru nyoro. Piny koro wacho ni no, let us gear up for a positivity. Ka bende otamre mbele ka, bende wabro advise president. Ni we came on the table, to nenre ni gini pod otamowa. How do we deal with it? To mano emomiyo iwinjo ka kwayo. Ing'eyo, there is a way ma kirango, ma Kenyatta ne manage this country. And the president has got those things in the office. Orang ni court noger gi yo mane. Court noger gi pesa mane imako amaka ji koranda randa on a certain period of time. Iwinja, magendo gi ing'en ka sani police chamo magendo mang'eny. Nyaka ja city council ma e chamo pesa mang'eny. The only thing nwatim, wa reduce taxes. Iwinja, sani ing'e ni parking Nairobi ken siling 300. Askari oyie mi kamoro misoye mtoka tichulo siling 100. What will you go for? Ibro dhi ka jami, jamia. So economic variations emitimo e gik bilago. Koro itimo ang'o? I reduce pesa cha, tigeng'o kama onego dhi marach. Iwacho ni geno, geno, geno miyo koro Koro new weche- thinking. Aya, erokamano. New thinking mantiere kar